North e kaunti ma Kitui dhi nyime gi ywago jogi ang'wen mane onegi gi jonjore Dadaab, Garissa. Jogo ma owito ngimagi ne omonj kod jonjore e dier otieno ka ginindo bang' goyogi gi bunde. Koloso gi jofwambo jood bura ma Mwingi West, Charles Ngusia okwayo jatend migawo mar arita ma iye Kithure Kindiki mondo mi odonjre e wachno kendo nonro malong'o tim mar tieko njore mathoth matimre nyandwat ma thur kae. Nimesikitika sana kwa hii kifo ya brother yangu, kwa maana aliuliwa kionyama. Wakati nilisikia hiyo ripoti vile ilinipikia asubuhi kitu kama saa 2 hivi, nilistuka sana moyoni na nikaanza kulia. Kwa hivyo nasema Mungu na serikali tunaomba waangalie tuwe na security ya kutosha. Simu ikapingwa kutoka Dadaab, tukaambiwa brother yetu ameanga. Sisi sote tulipinga nduru pamoja na mke wa huyo kijana na watoto wangu. Hapo nyumbani hapakuwa na amani. Sababu mauaji yenye imefanywa ni maneno, ni mauaji ya kinyama sana na mauaji ingine mbaya sana, na kulikuwa na risasi na vipigo mingi sana. We have witnessed ethnic violence, animosity and atrocities committed to our people. I am calling upon the national government to protect Kenyans all over. It is not business as usual. We demand explanation of the people who lost their lives through the atrocities committed to them. They were butchered.